African community kachiel kod wechego mago mag manyo ratiro gisani nitiere ong'ala machalo nade wakil. Erokamano riwruok kata kanyakla mar pinje mantie East Africa iro ka en gi Cheka district kaka nochakre 1967 bang' higni 10 kende nogore piny mano 77 kasto duogo chako chunge bang'e kabisa apani higa 2000 to gima ne kelo pogruok ne en ideological differences paro nopogore kind Kenya, Uganda gi Tanzania mago mane original members tinde to omedore ji ng'eny. To king'iyo ratiro mar Oganda nitie gima iluongo ni universal rights, gin ratiro kumoro amora dhano nitie, lakini wacho ni Kenya among these states nitie gimoro ni sovereignty ma ka wan Kenya ka to katiba mar Kenya emoritowa. To king'iyo katiba watineno ka chapter 4 wan gi ratiro mag Oganda, ratiro ma imi nikech ok ni mi in kodgi nikech in dhano kata government ok migi kaka mar bedo mangima. To ka iwuok oko mar Kenya tidhi e bwo chike mar jomoko go. East African Treaty ok oduong' ni constitution mar Kenya, constitution mar Tanzania kata constitution mar Uganda kata Burundi gi Rwanda gin te kaka gino mar East Africa. Koro mido ka samoro ja Kenya kaka owacho ni en Tanzania to sirikandwa ma Kenya eman gi nyau kata nyap moro mok nyal konyo joma ni e pinje ma oko kono. To bende nadira ni sirikandwa ema nitiere kod nyao moro kata nyap moro. Mano is debatable nikech kaka sawacho ni nitie sovereignty macha piny machielo mopogore ma onge kaka sirikal ma koni nyalo miyo gi direction. But owinjo be nitie gi cooperation governments kaka niwacho ni prime cabinet secretary mosebet ka tudore gi jogo ma government ma Uganda emano miyo gi ker machon bende migosi Uhuru Kenyatta notudore. Koro owinjo be nitie that cooperation between government gi government. But ok wanyalo wacho ni government ma Kenya nyalo miyo government machielo chik mondo jok man kono go owe. Seche moko iyudo kaka Besije ineno ka nobiyo manye ka gi joka. Koro kanyo manya wacho ni nyao bedo korwa kone. Ni ang'o miyo ka mar joka to ginya biro nyaka yeka magi gol ng'atgi. Ang'o miyo ka marwa to wan ok wanyal dhi kocha. Koro mane kanyo ma nyao samoro donje. But kaka sewacho government ka government nigi constitution ne gi chike ma giluwo. Koro ok en nyao ahinya, jok ok nyal dhi nyorore piny mar jo libamba ach ni kaka Tanzania. But gibedo gi twak foreign ministry ma kocha gi makoni mondo giwinje ni jo man kono owinjo mi yot ka gin kono. Chalo gi diere moko nitie nyako mano lal mane ya Amerika. Nolal ka gidhi twenyo got Kenya ka nogone ker simu diere gone pod wan gi migosi Moi. Nomany nyakono nikech teko, koro ing'e lure be gi teko mar pinje. Nomanye mano yude sechego. Tiyudo ni jo Kenya moko to kata ka odhi kunyo gold Makalda kata Migori kocha kata mana Uluyani kami kunye gold kucha. Ka ji nie buolo nyalo budho kanyo kapok kata ok bi okonyi ma jomoko chwe tho kanyo. But kowinjo kaka teko mar pinje chalo. Kopo ni en achni ka dobed citizen mar US ni mobedo abducted gine kono. Weche dino ruma piyo. Do golgi piyo. La koro mano be nyiso kaka pinje wagi oluor temo machielo. Nika kiwinjo ka jatend migao maduong' kata prime cabinet secretary ne wuoyo, tinyo ka obiro mos. Samora die jo Kenya to inyore. Ang'eni kanyo bedwa bedo kwa donje. We wawinja ne pacha mano Brano Lang apisa weche mag weche chika mano ka Vocal Africa. Bran nyaka sani in korka kori wanyalo wacho ni ratiro mano mar Oganda e kind pinje mago manitiere boriwruok mano mar EAC